ngimane. Ochiero loko wuodi Meri Masunga. Ochiero loko wuodi Meri Masunga. Aluongo ni Kingi Baba. Aluongo ni Kingi Baba. Aluongo ni Kingi Baba. Ukuru maeso na maneno ara. Dandora maeso na maneno ara. Dandora maeso na maneno ara. Opinje ruoth rumo en osiko. Ajuoke piny dhi rumo en osiko. Oneno ting'a malo e atine. To en emoparo gie kawuono. To en emoparo mondo liete osiepa. Uturwa Yesu nani atimni ang'o? Apenjo Yesu nani atimni ang'o? Dandora Yesu nani atimni ang'o? Dandora Yesu nani atimni ang'o? Dandora Yesu nani atimni ang'o? Ojali ogola mabor atimni ang'o? Tinye badi mo! Tinye badi! Were sigala gala! Tinga badi malo! Songa mbele kidogo! Kidogo! Songa mbele kidogo! Kidogo! Songa mbele kidogo! Kidogo! Songa mbele! Wapi mikono juu? Hey, hey! Hey, hey! Kano wili gifulo gikimitimo. Kano wili gifulo gikimitimo. Ukijiko diambo kana olege. Tinge badi malo. Ukijiko diambo kana olege fulo. Kumoko nengi agineno mana jakuto. Tinge badi malo. Tinge badi. Kumoko nengi agineno mana jakuto. Ruka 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 ruka. Chop. Chop. 1 2 3 4. Tinge badi malo ne Yesu. Tinge badi malo ne Yesu. Tuendelee ama tusiendelee? Hey! Hey! Kon ng'ama ni bathi ni gini wabro go nyaka piny ru. Ambia jirani yako kwamba kitu hiki tutapinga mpaka asubuhi. Adwa modho pi matin. Nataka nikunywe maji kidogo. Kapok amodho pi. Na kabla ninywe maji. Adwa narwake Mama Lona Chief Nyabolo. Nataka nikaribishe Mama Lona msichana wa Chief. Mosewero wende mabeyo malich nyowuoyo. Ambaye ameimba nyimbo mzuri sana. Ting'e badi malo ne Yesu. Inulia Yesu mikono yako. Hapa ni ok ing'e ng'ama wuoyo kuome. Nadhani hutobii yule bana mnenea. Ting' badi malo sama arwako Lona nya Chief. Inulia Yesu mikono yako napokaribisha Lona mwana wa Chief. Mondo opakie Nyasaye. Ili asifu Mungu. Mama Nyasaye ogwedhi. Mama Mungu akubariki. Ting'ie badi kama ne Yesu. Inulia Yesu mikono yako. Kiluoro Nyasaye ting' badi kama. Kama unamheshimu Mungu inua mikono yako. Ji adi moluoro Nyasaye Kefa? Wangapi wamemheshimu Mungu wa Kefa? Haleluya. Haleluya. Ambe Nyasaye na luoro. Hata mimi Mungu huyo namheshimu. Amen. Amina. Ji apar moko madhi apar to mi Kefa pi modho kata piyo piyo. Watu 10 15 wampe Kefa maji pale ya kunywa. Ji adi mohero Kefa? Wangapi wanampenda Kefa? Dakoro ruye gi dasani. Mbona hawamleti dasani? Wadwa ni wapak Nyasaye kendo. Nataka tukamsifu Mungu na baraka. Fwai kama ne Yesu. Fanya hivi kwa Yesu. Kendo ang'eyo Nyasaye mokel kan. Najua huyo Mungu ambaye amemleta hapa. Iluongo ni Nyasaye ambiyo sirikal. Naitwa Mungu wa ambiyo sirikal. Fwa kama ne Yesu. Peperusha mikono yako. Haleluya. Haleluya. Abe Nyasaye ogola Migori. Hata mimi Mungu amenitoa kule Migori. Duong' odog ne Yesu. Utukufu ni kwa Yesu. Adwa mana wero wer achiel. Nataka mmoja. Takelo jatich Nyasaye. Nimkamkaribisha mtumishi wa Mungu. Fwakamane Yesu. Peperusha mikono yako kwa Yesu. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amina. E wasigu wuoyo taling' aling'a to Yesu kedona. Baba kedona. Jirani otedo gweno tana nindo kech to Yesu kedona. Yesu kedona. Baba Weno ukia? kedona. Ukia wendo koso ung'eyo? Haleluya! Hallelujah. Duong' odog ne Yesu. Amen. Ting' badi malo kama. Inulia Yesu mikono yako. Amen. Amina. Nikech aneno jok moko ma ok winj dholuo. Manake naona wengine ambao hawasikii Kijaluo. Nyasaye nomiya wer moro mar Kiswahili. Mungu alinipa wimbo mmoja wa Kiswahili Matuomore, onotuomore mana godheru. ambayo inachoteka hivi tu na upeo. Nyamara aneno kwacho ni ah, an Kiswahili baga. Mwingine anasema kama mimi Ting'ane badi kama ka Kiswahili bagi. Inua mikono hivi kama Kiswahili kinakusumbua. Mosna ji ariyo adek ni ma ok dhi bagi. Salimia wawili watatu waambie kwamba hii haitanisumbua. Haleluya! Haleluya. Ting'na badi kama. Inulia Yesu mikono yako. Mabor mokalo wiyi. Refu zaidi kushinda kichwa chako. Pok iting'o. Kama hujainua. Jodandora umora manadeni. Wadandora mnanifurahisha. Duong' odog ne Yesu. Utukufu ni kwa Yesu. Jodandora umora manadeni. Wadandora mnanifurahisha. Goye sigalagala. Shangwe na vigelegele. Jodiere jodiere ka momakore gi un ukuyo nang'o ya Walio jowadwa? hapo katikati mmejishikilia kwa nini? Owadwa morwako jampa ma maroon ni. Fwana kama. Ndugu yangu leo jampa ya maroon. Bas papiye ber. Peperusha hivyo, wenda ni mwema. Haleluya. Haleluya. Wadwa pako Nyasaye nyadichiel. Tunataka kumsifu Mungu mara To tena. katika tika ni pap. Tukimaliza tu hivi Takelo Kefa. nakaribisha Kefa. Mondo wadendie Nyasach nyiseche. Ili tukamwabudu Mungu wa miungu. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Samone Kefa dando Nyasaye. Kefa atakapokuwa naabudu Mungu. Naneno ka mine moko oseloko tanga. Niliona wanawake wengine wabadilisha tanga. Ka giparo kuma Nyasaye ogologie. Kumbuka mahali Mungu amewatoa. Haleluya. Haleluya. Amino tami goyo. Amina amekushinda kusema. Sekawer. Ting' badi malo kama. Peperusha mikono yako jinsi hii. Ting' badi malo kama. Inua mikono yako jinsi hii. Ji adi mohero chokruogni? Wangapi wanapenda mkutano huu? Adieri? Kweli. Kon jabati kone ni ma day one. Amependa Kiny sa apar e wang'e. Kesho saa 10 kamili. Kiny wabed ka gi nyaminwa Phoebe Moses. Tutakuwa hapa dada yetu Phoebe Moses. Mano dhi. Mano Phoebe oseneno. Hiyo Phoebe ameenda. Koro chokruogni duong' kod wadu ni chokruogni duong'. Huwa jirani yako mkutano huu ni kubwa. Kapok akelo jatich Nyasaye. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu. Kefa chung' batha ka. Kefa simama hapa kando yangu. Adwa ni wagwedh pawni ka wachako. Nataka tukabariki uwanja huu tunapoanza. Nyamera moro aneno ko omino dhoge macho ni gwedho pap. Wadwa tiyo ne Nyasaye. Tunataka kumtumikia Mungu. Mane mabiro yawo ni yo. Hiyo ndio itakufungulia njia. Gona amina. Sema amina. Kineno ng'ama ok dwa timo mano. Ukiona yule ambaye hataki kufanya hii, En weya weya. yeye muache tu. Obiro neno ka nyithindi dhi skul e yor hono. Ataona tunakuwa kienda shuleni kwa miujiza. To en magi odong' e dhoot. Na yeye wako baki mlangoni. To sirikal ma wan go sani ni. Na serikali ambayo tunayo na sasa. Ka ok imako osiep gi Nyasaye. Usiposhika urafiki na Mungu. Otek. Jamani ni ngumu. Haleluya. Haleluya. Jadi moseiko pesa. Wangapi mtayarisha pesa? Amina. Amina. Wan wagolega gi pesa. Watu wanatoa na pesa. Kata amba dwa golo. Hata mimi nataka kutoa. Koro wakelo pesa ka. Tunaleta hapa pesa. Ma Nyasaye ogwedhigo. Kile ambacho Mungu amekubariki. Mondo chokruogni wayaw ayanga. Ili uwanja huu tumkutu. Ting' badi malo kama. Inua mikono yako. Bas aneno ka ji mor sirikal. Naona watu wamefurahia serikali. Jodandora mor. Wadandora wamefurahia. Magi jomok sechi. Hawa ni watu ambao hawabembelezi. Pesa si hoja. Pesa si hoja. Amen. Amina. Kefa in maluongi mondo ipak Nyasaye mondo wagwedh tich Nyasaye. Amen. Ibiro abira nyaka jochien kocha tikelo ka. Mnakuja mpaka wale wa nyuma mmeleta hapa. Kefa wer to an asomo network ni. Kefa anaimba mimi nikisoma network yako.